Tabitha Achieng' mawuok East Othany sublocation e sub-county Maseme e county ma Kisumu, mabende en janyuol mar nyithindo 5 ma 2 kuom gino timo penj mar klas 12. Kwayo jotelo kaachiel kod jochiw kony kata well wishers mondo okonye oyud fees kaachiel kod gik mamoko matindo tindo madwarore mondo one kaka nyithindo goeko nyalo donjo e mbalariany goeko mabende oluonggie. Nyithindo goeko magin Grace Awuor mabende oluong Kenya Methodist University e timo course mar Bachelor of Arts in International Relations, kaachiel kod Sylvester Onyango mabende oluong Technical University of Kenya e timo course noero mar engineering. Asani koro onge koda nyalo moramora mar donjo e skunde goeko akaluore ni gionge kaka ginyalo yudo omenda midwaro e mbalariany noero. Aka jotelo bende poko oimiyogi kata poko chiwo negi kony moramora. Kuom mano koro gikwayo jochiw kony kata jatelo moramora mondo wuogoko okonygi mondo mi gidhi gitim courses goeko mabende oluonggie e mbalariany goeko. Nasomo Kabianga Skul Kony 73 points B+. KUPS no place Technical University of Kenya mondo team geospatial engineering. Koro nitie shida gi upungufu mar pesa e familia mayae madegi fadhe timo tije matindo tindo gi koro mondo giyud fee manyalo join godo sebedo shida. Koro akwayo ne ng'ata man gi chuny maler mondo ornwa gimoro matin mondo wed kaka wanyalo join. Ne watimo penji 2 gi nyamino. Koro yudo fees mwanya join go kumoro achiel obet shida. Nasomo Nyakachi Girls manayudo aggregate points 51 so C+. Lunga Kenya Methodist University Nairobi campus. Mladhi team course mar Bachelor of Arts in International Relations. To kolure kuma ka family na wasebedo gi chandruok mar pesa maka wa join bende sebedo ka koro gwando njo nengo bena join tarik 30 dwe ni be mokalo, but koro kalure short mar pesa miyo gik makamago pok otimre. Koro an kwayo ni ko ng'ama Nyasaye nya donjo chunye manya bolnwa gimoro matin mondo wamany kaka wadonjo e skul wachop godo lekwa kik ng'adre gi sani. To an gi nyithindo 5 to 2 nyocha timo penj e form 4 manoseluongi gi e skul to yuto tamowa e odwa gi jaoda wago mano wala moko matindo mag tonde. To sani ne korona duoko wala piny, onge kata kaka watim. Koro miyo mae momiyo abire e Lolwe TV ka mondo ukonya mondo nyithindogi oyud kaka donjo. Nyako Grace Awuor noluong Kenya Methodist, to Sylvester Onyango oluong TUK University Nairobi. Nyako bende branch ma Nairobi no emano oluongi. Koro kaka tim otama ng'ama Nyasaye odonjo e iye, nyako no nyocho ningo donjo tarik 30. To nyocha pok otimo kata clearance, koro nyithindo be nyocho biro after. Koro kinye kano dhi otim clearance mondo ko dhi odonjo e skul oyud results le. Koro ng'ama Nyasaye odonjo e iye manyalo konya to konya e namba mar 07 91 60 5-6-6-8. An mane kwayo na man go jowadwa ng'ama Nyasaye odonjo e iye konya mondo nyithindo gi odonj sikul. No, namba ma ng'ato nyalo konya ka Nyasaye omiye en 07 91 5-6-6-8. Namba nano en 07 91 60 5-6-6-8. Ng'ama Nyasaye odonjo e iye moyudo gimoro matin kata par moro oketna kanyo.